Nodonjo e telo ni hustler obro punguza maisha ma hustler. To wan kaka hustler wan ema matek go sani. Nikech onge kaka wanyalo tiyo ka fuel omed. Gimoro amora mabiro Kenya ka biro gi fuel. To fuel kosemed maisha nyaka bed matek. Koro wan wakwayo Mheshimiwa Ruto. No kano odonjo no promise wa gik mang'eny. To kaka en gik ma no promise kosa no ogew kawa wan ma koken wan wan matek kaka wan hustler. Koro akwaye kaka en president matiyo otiwa kaka nowacho go campaign. Kaka wan jopeng ma Siaya kar kae wasechako winjo matek sana nikech mafuta kama koro ochope ni ochopo kama rach kabisa. Wakwayi mar mondo mi irangie kaka wan Nyalsa, wan jopeng ma Siaya kar kae, tem mondo iduoknwa mafuta piny mar mondo mi wanwang' kaka wanyalo tiyo mar mondo mi wanwang'ie pesa nikech sani jawuoth kigone bei kaluwore kod kama odhiye onwang'o ni pesa no ng'eny to adier samoro kama idhiye en ka siling 200. 200 no idwa ni mondo ikowe kodo duto to kendo 200 no idwa ni mondo igo kodo mafuta koro onge gima idong' kodo. Ne wayiero government matiyo sani kwageno nodhi konyo jopiny mondo oduok ngima piny piny. To kamochopeni en chal gima government mane wayiero koro nyanyasa jopiny. Jopiny onge japiny mawinjo maber kochakre nyaka ne sirikal ni donje telo nyaka koro sani. Koro nyo wadhier ni kachopo nyoro to koro chako mednwa fuel, tax omede fuel ma ok wanyal timo gimoro amora. Gima nyalo iloso sani gi transport onge. Is like ni koro sirikal ni thiro jopiny. A wakwa sirikal ma William Ruto ni gadier ka ine in nyathi jadhier mano onyuol ka gi jaus gwen to biro ni koro dwa konyo jok ma odhier ka en. Konywa we chalo ng'ama yako mwandu kuomwa. Gima neno e wach mafuta chalo gima otwewa gi nyororo kuma ne wase ae. Nikech an achako riembo apiko ka fuel inyiewo siling 45. To kaka higni medo dhi e kaka gini medo dhi. Takwayo government ma Kenya nikech karango gini mos chala chala gima ni joma ne kochulo Hustler Fund cha nyaka bed ni duto koro iye owang' koro dwa dwaro pesa cha gi means moro mopogore. Dayo moro ni dala ka kachama onge gima onyalo timo. Nikech sani bech fuel oringo modhi malo. Sani skar en siling 210. Oduma nengone tek nikech wach fuel. Omiyo anyiso jaduong' Ruto. Ruto anyisi kuma intiere. Niduoke ngima ma Kenya ma piny ni. Wathagre. Kidhi e supermarket mogo siling 200 gi wiye. Kidhi e chiro onge gima beche yot. Ruto inyowa ne wakweyi kama intie. Jakom yie mondo ikonywa wawinjo marach. Ochumi idho.